Jodak ma Rongai yo Kajiado ma Nyandwat kwedo mokalo wach yako, pogo kendo uso e alap tuke ma Nakil. Giwacho ni lobno mar eka 16.5 ywaruok mar ni ng'ano e wuon lo mopuodhi pod nie nyim doho. Bende ginyiso luoro margi ewi okang' madwaro kawo bath lop skund Nkae Murunya kama wachore ni idwa gerie udi mane onge ogonyore. Giwacho ni wach moro amora motudre gi uso lobno nyaka tim mana kosekaw pach jopiny. Tunajaribu kuambia au macartels, sisi tunakataa hiyo maneno, na hii kiwanja baada ya surveying ilionekana ilikuwa 16.5 acres, na sisi hii 16.5 acres ni kwa sababu tumekuwa na court cases. Tungetaka hiyo court cases ikiisha, tuko na sponsors na tuko na donors ambao watatusaidia kujenga hii kiwanja. Mimi chairman wa hii stadium sina authority ya kudecide on demarcation ama subdivision ya hii kiwanja mimi na committee yangu, kwa sababu si kiwanja yetu, ni kiwanja ya community. Lazima community iitwe, tukae chini, tufanye public participation, ndio kama kuna any subdivision ifanywe na community. I will therefore stand united as a community and will not allow any unauthorized actions or deals to compromise this vital public facility. Should the matter remain unresolved, we are fully prepared to hold a peaceful demonstrations to defend our community land and protect the interest of our youth.